Owuon an awuon ka an an wuon an wuon an wendo e dala niendi. Adwa mar, mar mondo mi amiye o nyawadwa thuolo mar mondo mi oler ni to en to en ng'awa nikech gin e weg dala niendi an ok an wuon dala niendi. Inyalo miyowa nyingi nyingi to ng'a? Nyinga Justina Adongo. Anyar Kabondo Kasipul. Kabondo Kasipul. Atedo Koguta Thudi Buoro. Koguta Thudi Buoro. Erokamano. Mana kaka uwinjo no nyakwar Mgajwang', wadwa ni wago mbaka e wi wach nyithindo marude. Nyithindo marude o, e piny Luo kaendi kane ng'ato onyuolo rude, ne nitie chike mopogore opogore mane iluwo gi yore mane iluwo mar tayo wach rude ni nyaka chop kama koro gibede joma dongo, gik machalo kamago. Tiwacho ni mondo ng'ato ne pidh nyithindo marude ne bedo gima tek ahinya, ne ok en gima yot ahinya. O, inyalo gonwa sigand rude matin nikech o, awinjo mbu mbu magore koni koni ni in iwuon o, un nonyuolo rude. Koro kuom rude ka nonyuolu in Adongo koso Apiyo? An Adongo. In Adongo. To Apiyo wadu nitie? Apiyo wadwa nitie. Entiere. Koyugi. Koyugi en otedo koyugi. E koro inyalo miwa sigand rude nikech ka in kaka bedo ni nibedo rude no endo miyo ing'eyo chike mane iluwo mag rude ma ng'ato koluwo onyuolo nyathi ma rude nyaka oluw mar mondo mi nyithinde gi oyud kaka dongo e yo makare nyaka giko mare. O kane ng'ato onyuolo rude kwachaka achaka gi e tiende wuon owuon tiende tik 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 ne itimo nang'o? Kane ng'ato nyuolo rude. Sama inyuolo rude, tineno ka nyithindigo ngima. Ka gibet piny, iherogi. Ka gibet piny. Ka gidwa chako wuoth, pod iherogi. Koro nyithindo gi be ing'iyo ni to gin gibe giherore. Koro kong'iyo to oneno ka Apiyo ohero Adongo. To Adongo be ohero Apiyo. Sama Apiyo onge, Adongo ok chiem. To sama Adongo onge be Apiyo ok chiem. Aya koro wadhach kodgi kamano kamano to ka in wuon gi, Apiyo nokethoni, tichwado Apiyo ta gin gadongo. Adongo ywak ma Adongo ywak ma ng'ama tiyo oho Adongo. Min gi cha ema tiyo ohoe ni gimomiyo go Apiyo en okia. Koro kindgi gi Apiyo ne nitie machiegni ni Apiyo ohere to en be ohero Apiyo. Koro Adongo gi Apiyo ne joma chiemo kanyachiel. Iluoko gi kanyachiel. E kit Adongo gi Apiyo. Adongo gi Apiyo kosepong' ka koro gin nyiri joluw bang'gi nitie. Ibiro luwo bang'e gi nyathi adi? Achiel. Miluongo ni Ake? Akelo. Akelo, eh. Akelo ema luwo bang' rude. Koro koselu bang'gi to nyiri gi opong'. Ka nyiri gi opong', koro idwa nag nyiri. Lakgi. Jopiny ma kocha ni nago ji. Koso ka nitie joma onagi? An to ok onaga. E higni machon ninago ji. Koro wan ka, nyamera moro notedo Nyakach ka. En chi Nyakach ka. Koro waa dalawa kucho, wabiro limo nyamera no ka. To koro wapenjo ni to ere kuma inage ji? To nyaminwa ni ema owacho ni ah, ni kaka minage ji to wan ema wang'e kama inage ji. Eh, wan ema wang'eyo. To ere kaka jodala be ong'e ni idhi nagu? Ni ah, ah. Aya, ochako wuoth modhi dalagi, modhi openjo min gi wuon ni nyithindo ka idhi nagi. To nyithindo go idhi nagi ok korka idwa tim arus gi. Eh, gin be korka idwa timo arus gi nikech korka idhi nag gi. To giduogo gidonjo dala ka. To giyud ka min gi orito gi. Dhi nag gi. To ka kiny onag gi, to kik ginind dalani. Sama onag gi eno ema gibire. Bas, kuduogo wach, to kiny yuorwa makani oterwa mana e Koguta ka. Ismael Mbeche ema odhi onagowa. Ka Apiyo ema kwongo, Apiyo odhi obet piny to naga an opanda. Nikech kik ane gini biro miya luoro, moro nyalo ringo. Ibiro buok. Ee. Nikech rude ne en kaka ne en ng'at achiel, ochal ng'at achiel gi nyithindo ariyo to ochal ng'at achiel. Kamano. Koro ok ber koneno ka wadgi inago malit. Biro buoge ni nego. Koro panda ku. Koro kosepanda ku, tawinjo ka piyo, to kar onagi motiek duto. Kisetieko duto, tibiro oma, omak lweta, iketa kama obedi, ng'am dhogi. Ka koro ng'am dhoga, tichako gi nyaluo ka. Ay, ah, waweya, waweya, ling, ling' aling'a, ling' aling'a. Koro ng'ama omako lweti koni bo omako, ng'ama omako koni bo omako, koro keti kama, iyiengori kama. Koro kiketo giminago go cha, imako achiel to winyo pudhi, imako achiel to winyo pudhi ka Ai. gi lek auchiel. To mano dong' lit mokalo. Bedo ni lit to mane kabila. Ei, iwinjo rem gi rem. Mano kit jopiny gi timbegi. Nikech nyithindo ma giyude, kit jopiny gi timbegi. Ni nyaka, ni nyathi jaluo nyaka ne nagi. Kit, kit, kit jaluo gi timbege. Aki nokwel. Haya, kisenagi, remo koro chwer e dhogi. Rem rami ma remo chwer e dhogi. Kibiro ka, to mano e kaka iluwo yo idhi thuru. Koro lu kodwa yo wadhi ku. Ok idog dalau? To ok wadhi dalawa Kabondo. Waa Nyakach wadhi Kabondo. Koro kwatundo, watundo e rangawa ni kama, kae mwayude ka nyuka nitie, chiemo nitie, ma koro idwa rwakwa go ku. Ku be itede, tidwa rwakwa go ku. Kae to chiayo manonegi cha, oliri alira kama. Oketni e ng'uti gi ka. Kendo machielo oketni e ng'ute gi ka korka udhi ot. Sama udhi ot ka. Koro otuoye ka liya. Ok otuo numu. Donge noyang' chiayo? Pok notuo. Ne en manumu. Koro eka iterou ot. To kiterowa ot, to nyim be ing'eyo. Nyim ang'eyo. To kal be ing'eyo. Ang'eyo. Haya. Benda ndede. Bel. Gigo duto te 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 dhako manobiro nobiro neno nyithindo manoa nagi. Ng'ato ka ng'ato twecho, ng'ato ka ng'ato twe, ng'ato ka ng'ato twe. Koro gidhurore piny e dhoot kanyo. Ei ot kama ni to dichuo cha kor ka nigi bunde cha. Nitie dichuo ma go bul. Yuor dhako no. Oyuor dhako no go bul. Ok en ema go bul mar nyithindo gi to jogi miel ka kor ka mon go sigala ka eka ng'ama ni oko cha ng'e ni he ato kare nyithindo gi nosekelgi. To donge be welo ni dalani oh in be donge ibiro dalani ibiro neno welo. To en makosa. Koro eka tugo nitie kanyo. Koro eka kaka notedi cha, idwa chiemo kaka notedi cha. To jogi, nyiri ariyo monagi gi, gin to koro kaka ginyamo tamogi. Kata olut kado kuom, kata imiyi kama to otami kaka inyam, kata ichodo ring'o kama otami kaka icham nikech kae okuot. Koro onge kaka inyalo chamo. Rude apiyo gadongo. To joma ywak kacha, piyo gadongo, piyo gadongo, malongo. Piyo gadongo, piyo gadongo, malongo. Jonyuol ting' badi, jonyuol ting' badi, nyakalongo. Hey. Mane kaka nobedo. Koro eka min mochako go magi nyiri. To kane idwa nyuomu, tapiye mikwongo kelo dhere. Kapok okel mar adongo. To ne wan e od dawa. Od dayono ne duong' kama. To dayono ni e ode. To piene mipedho, pien dhok ka nonyong'o nyong'o nyong'o nyong'o. Kaeto gituo maber to koro ka kar pedho par to piendegi e par. Ma nyiri gi ninde. Koro nyiri gi ninde donge koro man to dayono en to nindo kore kore ok obudhi na par. Ok idhi ka thum. To kidhi ka thum to giketo watchman moro buti kanyo nyathi moro matin ni kiwinjo koluonga. To ka wang'i wacho ni upenja tagoyi. To wang' miya thum maromi kokiduogi. Upondo ka udhi ka thum ka. Mano kua e siwindhe ma od dayo ka. Wan mana od dawa ka. Ok kama waninde. Hey. Ma nyasi. Eh. Ka minwa onyuol. Koro onyuol kwadongo kama. Kendo koro kwanene. Mae ni ma koro ka. Ma nyathi to ma nyathi. Minwa koro koting'o gi kama. Gi dhoth. Kae to koro wang' itero. Mana piyo gadongo. Mana piyo gadongo. Rude. To nyako madongo ka. Wan mwadongo ariyo ka. Nyo ok obi nyuom nyamera. Dhiang' 10 gi wiye. Chon inyuomo dhok 10 gi wiye? 10 gi wiye. An kama. 10 gi wiye. In onyuomi dhok adi? 16. 16. To wawuok odiechieng' adi e odwa? Achiel. Apiyo dhi koyugi, Adongo dhi Nyakach. To Apiyo, in onyuomi dhok 16 to Apiyo ma Adongo ma nyaminu, in Ma Adongo, to macha Apiyo. Koro Apiyo ma nyaminu. 16, 16. 16. Dhok 32. Mano. E dalani. Dalani. Emonyuomowa e dhogi. Mano mana Apiyo gadongo kaka nonyuol. To Apiyo gadongo onge makosa. Apiyo madongo ok chwad achiel to achiel owe. Ka makosa, chwad ma tichwad ma mondo giywagi giduto. To kik ichwad ma tiweyo to ma mirima biro nego. Nikech ichwado Manyiso ni nyithindo marude ka nyawadgi okoso tichwadogi gi te. Chwad ma tichwad ma. To kiweyo to koro ba tichwado to ma ok okoso. Ma ok okoso ni to winjo ka nyawadgi dhi ywak kendo neno kichwado nyawadgi. Mirima biro chande kama entie ni. Koro gin ichwadogi gi te? Yote. Ei. Yote. Koro chiembgi. Koro Apiyo gadongo jochiemo chiemo kanyachiel. Apiyo gadongo jochiemo chiemo kanyachiel. Kata gidhi luokore to gin mana joka ng'ato achiel Apiyo gadongo. Apiyo gadongo. Ka inyuol Apiyo gadongo in gi tich matek kata gi tich gi chiemo ma gichamo. In gi tich matek kata mama ni. Koro ok onyal dhi e puodho nikech kidhi e puodho to onge japiji. Koro iting'o gi kama sama giywak to iting'o gi kama to ka nindo timae mokwongo nindo tipielo. To kipielo mano ni to ka macha cha podi neno ni dhoth. To en be konindo kipiele kama to mago ochiew. Koro ing'e ni mama ni piro. Koro kaka otimo tame. Mano bodhi e puodho. Ok odhi. Ere kaka dang' odhi e puodho to nyithindo gi to wene ng'a. Koro mama ne lwete osiko mako gar kama. Ma dhodho mana kore koni, ma be dhodho mana kore koni. To en kama, en kama. To nonyuomowa. Nyombo. Dhok 16, dhok 16, dhok 32 gariyo. Masani to ok nyomb kamano. Sani kata kana mana nyiri be ok nyuom. Ang'o ma ok omiyo ok nyuom? Atok sani ji ma sani osieko ni wan waonge yuto, kia nade nade, jomoko bende odak gi mon, iyudo ni ng'ato osedak gi dhako, gin onyuolo go nyithindo mang'eny, kata mana nyaroya achiel pok otero. Gimomiyo ok nyuom gi chalo kama. Jok osiko asika gi leke gi te ma kata ng'ama onagi onge. To joka kande kata idhi mana dala gi nyathi cha chande kata chak mamadhe onge. Dhiang' madonjo kanyo en dhiang' achiel kata nyaroya to nyocha podi. To macha chak budho. To nyithindo gi be jokwath to chak to budho dalano. Kwara moro nitie ka ni Migot. Iluongo ni kwe ber budho. Ka chiayo donjo ei dala, ting'e mana kendi. Ting'e kendi. Ka wang'i nyiedho to ibet mana mos kata ochom ga gwata mamadho madho to mopuo chande be mamadho madho. To ok ine ka chon cha dhok ne nitie. Sani dhok onge. Mano emomiyo wach nyuol nyithindo di onge ok riti. Sani dhok onge. Sani onge ng'ama nyalo rito Apiyo gadongo. Onge. To e Apiyo gadongo ka, nitie chike moko matindo tindo tindo tindo. Sama wadwa ni wachake gi Apiyo gadongo koro nyuol, chike mage mane iluwo? Kidhi ng'iewo nanga ting'iewo na piyo ting'iewo na dongo. Kisetedo chiemo titoko na dongo titoko na piyo. Kidwa dhi luoko gi tikuongo iluoko apiyo kata iluoko adongo. Ichako gi maduong' mokwongo wuok. Apiyo. Apiyo. Koki imiyo adongo. Koki imiyo adongo. Mano koki imiyo adongo. Koki ikelo negi lewni go. Ikuongo irwako apiyo tirwako adongo. Gimoro amora mitimo nyaka itim negi te. Nyaka ikuong itim na piyo koki itimo na adongo. To apiyo bende ka koro oneno ka berne to nyaka onyis adongo be. To adongo be ka koro omi mare to mano ber na adongo, adongo be koro berne. Koro ywak onge, koro ng'ama penjo wadgi gimoro marach be koro onge. Mani hero apiyo gadongo to apiyo gadongo be oherore. Gin be koro giherore. Nikech gin gimoro achiel. Gin gimoro achiel, giherore. Tikoni, he, ya, nyithindo gi yawa, buneno kaka nyithindo gi, ka gidhi omo pi to gin ma ji ariyo, to ka giduogo gidhi moto to gin ma ji ariyo. Mano apiyo gadongo. Koro wayudo ni sama onyuolgi ma gitindo cha, en ni nanga ming'iyo na piyo, to ming'iyo na dongo. Lewni machal. Sama imiyogi chiemo, ikuongo ichako ga piyo kata imiyo adongo. Gimoro amora kitimonegi, itimonegi machal. Iwacho ni kata ka chiemo gichako bedo joma dito makadho kanyo, to en ka moro okoso, ichwado moro to machielo be nyaka ichwadi. Nikech en ng'at adi? Ng'at achiel. Ng'at achiel. To ni wuoyo kaendi ni samoro ka koro osenyuolgi ma gitindo, to nitie chike miluwo kidwa ni ogolgi oko. Gin chike mage miluwo kidwa ni ogolgi oko? Kidwa ni igologi oko. Mae ni kore ka kama kacha cha. Donge mama ni nigi nyamreche manobet ka. Nyamrerwa ni ok iluonge ni nyamrerwa to dhako wadgi. Mane ni kode e ot ka. Sama koro idwa golo nyithindo gi oko, mama ni ni kodgi ka. Mama ni ni kodgi ka, ma mama ni kaka igolo nyithindo oko, gi gik motimne nyithindo ka nyaka mama ni ng'e. Momiyo iluongo ni ma e nyamreche. Mano e nyamreche. To koro ka gi sani, minyuolo gi sani kawuono, to ok donj kata ka onyuolo osiptal, koro ka chieng' moro ibiro kelgi koa kodgi osiptal. Kaeto koro irwakogi arwaka e ot. Bed kinago laki mondo ing'e gima nago lakno fulo. Koro gima duong' ming'iso oganda Luo en oganda Luo nyaka luw chike Luo. Maler. Luo kitgi gi timbegi, Maler. machiel kuomgi en weche mag nago lak. Maler. Nikech sama isenago laki cha, tiende ni koro iyie bedo jaluo, joluo bende orwaki kaka jaluo. Makosa onge. Makosa onge. Mano e kama koro in e jaluo kweli kweli. Nikech ogolo auchiel. Jaluo ogolo auchiel kata en wuoyi maromo kamano to ogolo ne auchiel. Koro eka odhi ng'eyo ni to kata odhi mana Papa Onditi ka, ma jaluo ogolo gi auchiel. Emomiyo iluongo jaluo no onagi. Maler. En onagi nikech ne igolo lake. Mano. Eka koro ing'eya na jaluo. To gimomono na ma kawuono ni to en ang'o? Ji wacho ni lony masani nosekalo mago. Ni mago ne gik machon mane itimo gi jarateng'. Koro misungu ka nobiro, to misungu ne neno ni mago kido gi timbe moko mag dok chien maonge dongruok moro amora e igi. Koro thoth joma nyithi Luo mane dhi masomo, mane yudo somo mar misungu mane okel gi jarachar ni, ne neno gigo kaka gin gik moko mag dok chien ma karo ne gidhi giwere kodgi. Kato kane weche mag din nobiro, din jo-Kristo mar Yesu Kristo ni ka nobiro mane okele gi wasungu, ji joluo nodhi odonjo e dindni mana kaka jomamoko. O kaka wan koro thurwa, wan thurwa Karachuonyo. Ne SDA nobire. Koro ka SDA nobiro ndalo wasungu machon cha, ji nodhi odonjo e SDA ma ji nodhi owe weche machon mag mag kitwa gi timbewa mag nago lakgi. To gwenge mamoko bende ma Catholic ne nitiere, ji nodhi odonjo e Catholic manodhi moweyo weche mag kitwa gi timbewa. Koro weche mag din manobiro masungu nokelo nogolowa gigi. Somo mar lony mar misungu mar fit fort miwacho e kisungu ni fit fort fit for dho pija ni. Fit fai. Nodhi omiyo ji noweyo kitwa gi timbewa machon ni mago weche moko mag dok chien ma ok ginyal luwo nyaka sani ne giweyo. Mano ne giweyo to mae In in gi dhok adi dalani minyiedho kendo ipuoyo? Ma, mana matin moromo. Ipuoyo chak. Dhako pucho kama. Ah, ah, chak tinde ok puo. Nikech ang'o? Kowo tinde onge. To ere kaka dhako tedoni chiemo mamit miparo ong'iew rech mar aliya chiro to kore kidwa tedo kuon kanyo to mo moro mar duka cha nitiere to ng'ado kitungu gi nyanya to koro idwa keto. Sama kitungu osewang' gi nyanya tikawo rech tikete, ochiegi dakika adi? Sani. Sani goye wa hawa dakika 5 10. Ka ng'eny to dakika 10. To chandruok man kuomi no in ok ine. Ichako ipenjo ng'ato to chandruok ni kuomi. In iwuon iwuon in ema iketo chandruok. Ma haw haw to rech ok ochiek to moni. Ni moni mago haw haw ni to dhako ni ting'o gini oko ni rech osechiek. Titede e sufuria kocho oigla. Itede e sufuria. To haw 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 ng'ane bi ulogwa chiemuru. Ok achiem odi makata ne. Od ok dichieme? Ah, ok achiem. Chiemo oted dakika 10. Ah, ok acham. Mochwak gi dakika 10. Ma anyalo a madhi e jikon ma ne anena koket sufuria e jiko koso keto oigla e jiko. Nidwa tede chiemo ni oigla koso sufuria. Oigla mitede man gi finiko ne miluongo ni oswaru emiumogo. Dhako chwake kacha mos to dhi ele, dhako chwako kacha mos to dhi ele to ka sani oromo to dhi ting'o mo gagwata gi chak kaeto odhi oole to koseole dok oumo. Ochiek achieka kanyo mos to mit wang' itede irego nirego kamae kamae. E pong' machon. Koro kwarego pong' machon kamae ni bel gi mariwa. Mit koro kitede jakuon ma ok itede karaya. Koro kidwa tede mit kae titede adita. Ma adita. Koro ka wang' iketo piny gi kuon cha. Yaye kigo seche kama kiyudo monego inang' lweti. Mit ma Nyowuoyo. Owuoyo bi ng'e in. Hey. Nyakwara Mgajwang' iwinjo gi iti ni gima sani hinyowa en ni jaluo ma sani owe kitgi kitwa gi timbewa. Waweyo. Waweyo kamoting'o nyaka nago lak ni waweyo. Luwo chike kata mag rude gini giendi magi ni wawere godo. To ere gima weyo luwo chike mag rude kelo? Nikech iwacho ni nitie ka rude ni igolo. O ma bende ilero kanyo matin. Adwa ni ilerna ma kanyo ka dakika achiel kende ni rude ni igolo nang'o? Mondo rude no ogol e ot. Ma koro sani ka min gi osenyuolo gi kawo kata juma achiel kata jumbe 2 kigolo gi rude ni igolo bang' ndalo adi? Juma achiel. Juma achiel. Mano koro ichako iduoka wach diriyo anuoyo. Anuoyo sacha awache kendo koro achako awache. Nuo nago. Kore kamae ni kaka idwa golo rude. Nyathini konyuole odi. Ma ok onyuole e osiptal, onyuole odi to in gi jolemo. En gi nyathi achiel to in gi jolemo. To idwa gole e ot kanyo nang'o? Donge jolemo ema biro lemo. To ka jolemo lemo ma kaka wan jo Katholik, jolemo lemo korka omiyi pi moro ikire ei ot kama, ikire e ot kama tikire e dhoot kama gidwa wuoke. Ma koro mama no oting'o nyathine ma nyathi wuog oko ka. Koro eka mama ni chako duoko nyathi ei ot. Koseduoke ei ot, koro eka idwa chamo kila kitu mane mama otedo ne nyathine. Idwa chamo kila kitu. Mama koro gol chiemo oko mondo mi wachiem. Ochele gini mana ni kanyo. Oganda ni kanyo. Koro gima ng'ato dwaro ma ng'ato chamo nikech a gibiro gola oko. Mae kaka igolo apiyo gadongo. Apiyo gadongo nasekoni ni ring'o mane oneg nyuogni. Iliro del kamae kendo del kama. Tiketo na adongo e ng'ute. Apiyo be ng'ute. Apiyo mikuongo iketo ng'ute kaeto iketo na adongo. Kaeto koro gin gibet piny to jodongo miel gi wuochgi ka ji mopong'o ot ma biro neno rude. Iwer ka. Donge akelo wer apiyo gadongo? To mano to ok ji miel nikech. Koro ji miel ma dhano miel ma dhano miel. Malit to kong'o be ni piny. Kong'o be nitie. Kong'o ila mane mane imadho? Otia. Otia. Gagwata emituomogo kama. Arida. Agwata mituomogo kama arida. To miel ng'inyore e dier ot apiyo gadongo to kamongo be itedo oko e laro. Koro ka ji biro chiemo. E laru ka. Jomage mane chamo chiemo ni? To joma ne chamo chiemo gi magi ne yuoche to gi mondi nyieke to gi nyamreche. Mano obiro golo nyithindo oko. Eh, mane chamo. Eh, ma ok e kaka igolo nyithindo. Eh, golo oko kama. Ok onyiso ni golo oko ni to koro ni igole nang'o. Aa ilemone nyathi igwedho mondo one piny ma oko ni. Koro kosegwedhe moneno piny ma oko, kiny ka piny oru, to koro igolo par. Iketi pi ikete e laro kanyo koro ipielo nyathi e laro kanyo nikech nosegole oko. Macha nyocha ok ipiele ei ot. Eh. Kochopo chieng' monego liel e wi Apiyo Gadongo, kolielo e wi nyithindo ne ilielo gi nang'o? Eh, ma to ka koro ilielo Apiyo Gadongo, to koro minwa ni ema wach koro koyudo. Minwa, eh, to koro Apiyo Gadongo ni ok ikawo wigi ni oko, ni eh. To ka koro ikawo wigi ni oko, ok iluong nyamrech gi nitiere. Pod itedo ateda ne nyamrerwa mobiro lielo nyithindo. En koro kobiro lielo nyithindo ka nyathi mikuongo ilielo bwanda wiye mapoth kata ojwero jwer. Oseliele obole kanyo kata ijwero mar adongo. Tibolo kanyo ba in ema wang' nilos kar wach gi no un ji ariyo. Iting'o gi kichwa koso ba kichwa anuo e? Ating'o. Anuo? Ating'o. Tiende chik mar adongo. Un ema wang' nulos chik Apiyo Gadongo kaka olielgi. Eh, kaka olielgi. Un ema unge kaka udhi tieko gi min odi. Alafu. Alafu. Bas, kanyo ayudo. Aya, ne ilielo gi gang'o? Nyamarich. Nyamarichni ne en ang'o? Ne en wembe? Nyamarichni ne en mabati moro. Eh. To otienge otienge kama, Eh. kae to piag dhoge ni. Eh. Mm? Eh. Mabati motiag dhoge koro iywero go mana wi. Mobet mabit, mobet mabit. Gimi piage ni be mana ni buti. Kodwa bet madik tichak ipiage. Ichwero ga achwera, ichwero ga achwera, ichwero ga achwera, kodik tipake, chak ichwero ga achwera piyo piyo orumo, ichako mak machielo. En bwanda wich, ok ochuni ni nyaka tiliel maler, gidhi kanyo. Haya. Apiyo Gadongo koro oseliel. Ma kendo ero chikgi ne usetieko miyo gi chuore osetieko chik, ne, chik liedo mane oliel ga Apiyo Gadongo niendi. Bang' mano ichako itimo ang'o kuom Apiyo Gadongo? Apiyo Gadongo? Eh. Donge macha nosegol gi oko? Eh, Ha? eh, osegol gi oko. To ka nosegol gi oko pod ichako itimo ang'o bang'e? Ere gima koro itimo bang'e? Donge koro osegony min gi no ma kata iye orundu kama odhi e puodho kata alot kama to odhi ong'wedi. To nikech nyocha ok onyal dhi, nyocha pok ogonye oko. Kapok ogonye to ok odhi e puodho? A, oh. Koro chieng' mogolo Apiyo Gadongo, kosetiek chike gi te, eka koro Oweni eka koro thuolo. dhako dhi e puodho. Oweni thuolo ma kata yien idhi donda donda tie chiel kanyo ok idhi kuma bor, yien kanyo donda donda mitedogo. Kendo koro yiene dha miyo ni tedo. Apiyo Gadongo. Min gi ni nyalo tedo. Mano. Koro gima rach, ni nyithindi ariyo gi, kae to Nyasaye ochako mayi Adongo kata Apiyo. Kae kama koro kichako ilewe, ni to koro tia timore nade? Koro ka ii be ok igo. Apiyo Gadongo ok ywagi? A, motho achiel. Motho achiel ok ywagi. Matin ni. Eh. Kik itim magi to nyithindi. Magi to nyithindi gin magi. Kik iywagi. Kata koro iywe wang'i. Nyithindo ni yo. Mano mari. Ang'o miyo rude ok ywagi? A, mano ok. Iywago achiel koso iywago gi te. Ka githo te to iywago gi te koso iywago Eh, achiel. nikech en ng'at achiel. Donge achiel ni emotho? To achiel odong'. Koro nyiso ni kiywago ma tichal ng'ama oywago gi te. Yot mana mondo machielo ni bochako tho. Mano. Kata min gi ni emotho ta ngima kaka ngimani. Ok adhi ni minwa otho. To wamanya kacha ni jusna minu otho. Nadier ni e to Apiyo be odhi oom koyugi ni mama wa otho. Warado mag Apiyo e dhorangach kuchocho. E kumodininwa ok wadwanjo, ok wadonj ot ka mondo wadhi wagore kuom minwa. Wadhi tuo. Ni mano miyi tuo. Idhi ketho dend nyithindogi. Nyithindogi ng'ama nyuko ni ka min gi otho to gidhi gigore kuom min. Idhi ketho dend nyithindogi. Kae to tuo mar odonjo kuomi. Ok iywagi. Kaka ok iywagi ne kaka Apiyo otho sani be ok iywagi. Bas nyakwara Mojwang' apani winjo kanyo endo. Apiyo Gadongo kata Odongo go Apiyo tiende ni nyithindo manochak rude. Mano okuong nyuol niluongo ni Odongo ka en wuoyi. Mano okuong nyuol Apiyo. Mano okuong nyuol niluongo ni Opiyo ka en wuoyi. To maluwe iluongo ni Adongo. Odongo ka en wuoyi. To ka en nyako, mokuong nyuolo iluongo ni Apiyo ka en wuoyi. Ka en nyako, Apiyo ka en nyako. To Adongo ka en nyako. Adongo bende ka en nyako, mantie ni maluwe. Koro en ni nyathi mokuongo Apiyo ka en nyako. Maluwe en Adongo. Adongo ka en nyako. Kato ka en wuoyi, Opiyo ka en wuoyi, kaeto Odongo ka en wuoyi. Mano e kaka ne nyithindo gi ne ichako. Iwinjo chike ka chike gi tek, ne nyaka luw, nitie chike ma nyaka ne luw mar mondo mi dongruok obedi kuom Odongo to gi gi Opiyo kata Apiyo to gi Adongo. Ne nyaka ng'i chike moko ming'iyo kanyo. Iwinjo ni ka nonyuolgi, chieng' migologi oko kata kaka ilielogi, ne iluwo chik. Kaka igologi kibo lielgi, ne ing'iyo chik. Gologi oko, lielogi, keny margi kaka ibiro kendgi, kata kaka gibiro kendo, ne ing'iyo chik te. Ma magi endi gin chik joluo mane joluo nyaka luw. To iwinjo ni chikegi ne tek ma kok iluwo to kar nyithindo marudegi iketho aketha. Ne gi ok gin chike mayot ahinya. Mano e gima wang'iyo, ne wang'iyo mana moko kuom chike mane ing'iyo e weche mag nyithindo marudegi endi e piny Luo. To gima duong' moloyo ma Dani ne temo nyisowa kaendi, ni tinde luwo chike gi endi tinde lal. To emomiyo ineno sani endi mondo mi nyithindo marudegi odongi bende bedo matek nikech ji owe chike mag Luo kama nogonwa ngero ni nyaka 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 chike mag mag nago lak ka tinde norumo. Chike mag rude kata rut ka tinde bende norumo. Ji joma luwgi onge ng'ama ong'e chike monego bed ni iluwo kaluwore gi weche gi endi. Omiyo dongruok mag nyithindo machalo kamagi mag rude gi endi bende sani okethore. Mana kaka dongruok mar jaluo bende kethore kaluwore gi weche mag tamruok luwo chike mane oketi mag dholuo. Anyalo wacho ni thothne adong' adong' arom gi nera. Mane kelonu chenro mar wan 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 kaka pile. En an James Rabalo, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng' e dala mar Nyakach Koguta ka, kama ne wang'iyonu moko kuom chike mane iluwo e wach nyithindo marude. Watude kendo juma manyien, mubuchako wabedo gi chenro machal gi maendi.